Kon mga jang wadhi mbele ni sikunde primar Makabulokor mayudre hekar chungod bura maloi mai county Maturkana nyocha olora poya kakata nyithindo pokotimo penj bang jomaundu mano record bunde monjo skuna poya wachore ni jomaundu go nodonje skuna jo mokalo kendo chako muocho bunde oyae ka jonyuol koro kwa serikal mondo mione ni arita obedo makare e gwengego. Jafomara George Bati ntiere kod ler mathoth. E kinde makoro sikundu lor ne yueyo mar giko tam mokwongo, jonyuol kod jopuonjre sikundu primar Makabulokor mayudore Eloi County Maturkana chunygi pod chandore kaka somb nyithindgi biro chalo bang' ne jopuonj tito ng'wech kaluwore kod monj jomaundu ma bende nyayo kwe jamni kendo chuno mondo lor sikundno kapok jopuonjre ne otimo penj. Mashule zingine wanafunzi walifanya mtihani wa kufunga, lakini shule ya Kabulokor hawakufanya mtihani kwa sababu ya maneno ya insecurity. Wakakuja wakatisha walimu hapo shule. Walimu akafunga shule bila watoto kufanya mtihani. Na hospitali wakakuja wakatisha walimu ni daktari kasanya plan-P. Kasanya plan-P wakafunga usi. Luoro ne ogore alwora no bang' kweth jomaundugo mawuotho koman record bunde ne othurore sikunno gi dwaro mar kwalo chiemo e sito mar sikul. Walipoingia hapa juzi walifunja duka na hata walimu wakahofia maisha yao wakaondoka. Tunaomba tu serikali watusaidie sisi aturogote wale walifu wanatusumbua hapa. Jomaundugo koro yangore ni ok get mana sikunde kende kata mana od thieth manitie machiegni kanyo bende nyocha gitime monj. Mambo ya hospitali sisi tumekosa namna ya kupata dawa. Kuonjoka mtoto mdogo, mtu mkubwa. Sasa sisi tumepata shida kwa hii kambi ya Kabulokor. Ndio naomba serikali ya Ruto atuone ya kwamba sisi ni watu wake ama sisi ni watu wa Uganda. Jonyuol koni gin gachiedh nade bang' nyithindgi dok pacho ni maro ging'eyo seche ma jomaundugo nyalo pore. Serikali ya Ruto ikuja itusaidie sisi, watupe askari ambayo watakuja kutulinda, watupe askari ambayo watakuja kutuchunga, hata kama ni KPR wapewe tu mabunduki 10 at least wakuja watuchungie kijiji. Kakoro sikundu lor kwayo mar jopiny Maturkana en mondo serikal omed keto kenge mag jiwo arita ne jopiny kod mwandu mag serikal koting'o sikunde mondo jomaundugo kik yud thuolo mar kwalo chiemo ma owinjo bed ni nyithindo biro tiyogo ka oyaw sikul e tam mar 2. George Bati, Ramogi TV.